kor mgajiwang machegni nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto chako nuoyo ni onge mos kata mosruok mar siasa ma obiro timo kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kaolosi bang' Kigali, piny Rwanda, Ruto no jiwo ni tende biro mana tudre kod jo Azimio e yor od bura kaka nyicha owacho ma ok rwakogi e piny owacho mare. Ruto noloso ka ochako limbe mare mandalari e piny Rwanda, kama bende gidhi twako jatend pinyno Paul Kagame e yor mar bero ohala kod rito kwe e Afrika ma Ugwe. This marks there will be no handshake, but there will be an engagement in Parliament on the issues that have been raised. Those that Parliament can resolve, they will be resolved. Unfortunately for us in Kenya, a handshake has a different connotation. And that is the one that I am talking about. The handshake that brings the opposition and government into some conundrum and a mongrel and an outfit that is undemocratic, unconstitutional, and illegal. We are a democracy. And in a democracy, it is underpinned by a system of checks and balances.